Machiegni ahinya Lolwe TV gini en marwa chendo en twak ei weche manyien. Bende koro wang'iyo ane ang'o matimore e piny, ang'o matimore e gwengewa mago mag onagi nikech gini en marwa. Bende koro gin weche mokelo na oganda luo kowuok ei oganda luo. Omiyo koro gi e thuolo ni e studio ka an kod wendo ma bende koro paro nolemowa e tielo mano mokwongo e studio marwa ka mar Lolwe TV. Mane iluongo ni Midusa Vincent Kodera. En jal ma bende ji nosewinje kinde mano mokadho Tend County ma Kisumu e kinde mano mokadho ne nitiere oselaro kom mod bura ma Nyakach. To kata sani bende wachore ni olaro komno ma bende koro dhi yangonwa kae ma bende antiere godo e studio. Ka iluongo ni Jesse Mondi bende koro mi chenro ne e yo makare ahinya. Rwakni machiegni ahinya engineer. Erokamano. Machiegni ahinya studio mar Lolwe TV. Erokamano ahinya. Inya moso jopiny gi ji duto ma bende koneno Lolwe TV. Erokamano kweuru ahinya nyikwa Ramogi. Atimo erokamano ahinya kendo amor mabedo ka odiochieng' ma kawuono mondo watwagi wawachie weche ma nyalo bedo makonyowa e luo kata ma bedo kokethore mondo walosi. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Engineer, penjo mokwongo en debed ni ji penjo ni te lal kure nikech in jal ma bende nosewinje kinde mokadho 2017 bo winji to koro idok ilal nyaka sani. Ilal kure ang'o chenro mane bende mane timo penjo apeny bende samo dhano nok nyal ng'eyo. Erokamano mokwongo yiena mondo atim mos ahinya wach masira mane otimore Nyabondo Secondary Boys High School. Yes. En wach ma is very tragic kendo walemo ni mondo Nyasaye oket kwe makende e school kod jonyuol ma nyowito nyathi. To bende wadwa jiwo skunde mamoko ma Nyakach kata Kenya mzima ni audit otim mondo ng'e conditions mag buildings mwatiyogo mondo wachal gima masira machalo kamano kik chak makwa kendo. Koko kamano ndamor gi penjo mipenja antie atimo giga nyocha an Nairobi an kaka ing'eyo an ja ohala Nairobi koro nyado katimo handa bende ng'wech kiseringo kaka mane waringo Nyakach no to iwene wadu tiyo koro nyocha wawene wudu wuoro mondo ti aparo ni seche makoro wachomo kar siasa kama to koro ibro newa mang'eny nikech sani to koro osechak go firimbi mondo ji ochak ng'wech. Ng'ato nyalo wacho ni samoro bende ni iwacho ni en iwene jalo ma bende nie tich mondo koro dhi nyime. Yes. Ni chung 2017 mag Nyakach. Yes. Japiny bende samoro expect ni jatelo ni kodwaro kendo to bende nitie gima obire ground bende nitie gima bende nitiere chenro mano bende timo koso kaka ni we kata race ma kamano koro nosedhi. Ile lala chaki duogo mana sani ma ji doke race. No, asebedo ka antie Nyakach, I'm very present. Ane ground, in fact, kamoro amora mitime gima jo Nyakach timo, gik machalo Harambee, gik machalo konyo skunde, gik machalo project matimore Nyakach, wasebedo ka wantie koluongo ni mondo wabedie. Gimoko wasebedo en active politics, makoro ichako ng'wech ni penjo kura kati wacho ni ng'ato kotimo maber ahinya. Mano kapani gima onego watim earlier than this. Gima onego watim en kakotiyo to wajiwe samoro bende wa critic kidogo mondo wakete line mar tich mano keteno. Lakini active vigorous campaigns mano nyocha waweyo mondo ratego no ti kosetiyo to sembe okipimo gi nyamen. Koro wabiro ng'iyo kakotiyo sani to kendo wabiro wacho ne jopiny, wabiro siemo ne jopiny kuonde motiyore maber gi kuonde motiyore marach. Ing'e ni jopiny gin referees. Koro gine ma gibiro amua ka ratego no tiyo maber kata kotiyo maber. Kotiyo marach to bende giloke, kotiyo maber to bende chak ineno ne igone atho. Kamano. Mondo mi iwuog oko engineer ni dwaro mondo ibed jaod bura ma Nyakach. Nyiso ni in iwuon kopogore japiny sepimo sembe gi nyamen, ipimo sembe gi nyamen. Miseng'e ni anda chung mondo akel lokruok ma kama. Mana die. Nikech kapo ni mheshimiwa Adoma de pod en ng'ama iwacho ni otiyo maber, samoro dok iwuok oko. Mana die. Ang'o ma bende in kaka Vincent Kodera bende idwaro ni mondo koro ikel lokruok mineno ka samoro nitiere Adomo gik ka tadwa nachore kama kamae. Mano mwanyalo ng'eyo aneno. Erokamano. Nyakach koro higni 10 ka Adoma tiyo, Honorable Adoma tiyo. Waseneno kako tiyo. Yes. Mokwongo waparo ni nitie mang'eny mapok otimoro. Ing'e ni kinjatelo to nitie gik mang'eny monego itim. John Maxwell wacho ni a leader is an influencer. O influence kuma ji luwo, gima ji timo. Kendo jatelo en ng'ama jiwo ji kendo miyo ng'ato timo gima ne ok onyal timo ka ok ojiwe. Aparo ni king'iyo migepe mang'eny ma Nyakach, achiel kuomgi en agriculture. Yes. Ing'e ni Kenya en agricultural country ma
2/3 ariyo wi adek mar Kenya mar pesa ma Kenya yudo wuok e agriculture. Okane kamano timore Nyakach. Aparo ni agriculture nonego yud yo mi ihakikisha go ni agriculture timo maber Nyakach, kendo jo Nyakach yute moloyo. King'iyo mar ariyo en gima chalo yore, infrastructure in general. Wawach ni koro barabara, pi, stima, gima tindo ma nyalo konyowa gero Nyakach. Okapani infrastructure osetimore maber. Gima pinda paro ni okotimore maber en oversight mar gigi. Iyudo ni pesa nitie, kata obedo ni pesa no nitie matin, to okosetiyo kaka onego ti. Nitie a lot of waste, nitie kethruok mang'eny mar pesa jo sirikal. Mar ariyo, sani kidhi Nyakach, wach pi chendo kabisa. Inyalo wacho ni pi devolved, kata infrastructure devolved, ni ene oseng'inje okele county ka. To in kose yeri mjumbe ma Nyakach, to oversight mari koro cover everything. In ng'ama penjo ni to okay, ka jo county emo mi mwando ni to be gitiyo kode maber for the benefits of the people Nyakach or not. Gik machalo stima. Iyudo ni the last mile ma nyocha sirikal timo ni. Thuth ni okapani no fuati maber. Mondo ng'eni to Nyakach okonyo nade. Kidhi kama chalo Mwalo Kajembo piny kacha, kar chachi gini, miring midhi Obuora gini kocha. Iyudo ka stima pod onge. Koro penjo ni to first mile and the last mile ni no otigo ogik kanye. Ichaki biro enterprise development. Kaka wanyalo yudo yuto kalore gi gik mwatimo e gwenge. Machalo gik michalo pidho kich, machalo value addition to agricultural products, gik machalo kware. Sani nyocha watimo matofari mose degrade environment kabisa. Yes, mago duto nyalo bet notimore to kotimore maber. Kichaki duoge wach mar environment won. Achiel kuom gi emineno ka koro matofari okethono. To bende kibiro Mwalo koro Usango koni, nitie floods mosebedo ka chando jowa kabisa. To kendo mano be pok obedo addressed. A number of things mwaparo ni at this point Wuor osetemo monyalo koro chopo sama koro ng'ato nyaka kawe mondo chore malo moloyo kama okete. To kaka jatelo mosebedo gi paro ni onego be ni akawo jopiny akete ong'ala manyime kata atero gi okama kama kuma jatelo ni osegike. Wacho ni ok ong'e kuma last mile no gike. Bende koro kaka in wach ni kaka koro engineer na wuok mondo adhi ng'e ni to gini no gik kanye. Tang'o motimore mi ok odhi ka. Wach flood ni. Ere kaka wanyalo konyo jowa nikech man to koro ok samoro kinya rito mondo in midonje telo mondo ikony man nikech en gima thago ji iyali. Bende nitiere samoro ma imbe wacho ni oyo wadang'i anena moko gik mathago jopinywa gi jo Nyakach. An awuon gi teko mara bende kata tudruok mara bende nitie kaka nyalo konyo. Mano bende nitie gima isetime. Nitie apani jo Nyakach nyalo bedo ni osewinjo kawuoyo e wechegi mokwongo e wach mar pi. Pile ka pi chandowa, asedhi nyaka ofisego, asebiro nyaka Kisumu ka mondo wayud ni to kare en ang'o machandowa e wach pi. Ma bende waseyudo gimomiyo pi ok bi Nyakach maber. Achiel kuomgi en tudruok mar pi miluongo ni reticulation. Pipes mag pi man Nyakach chalo gima sani oseti. Gisetieko higni mang'eny ahinya, omiyo nego lokgi. Sama ne wan e sirikal ka ne nitie program mar lokogi. Gima ok ang'eyo ni nochopo kanye. Mar ariyo, last mile mar stima ni one in close contact gi jo Katito pile e wach mar power kako onego be distributed. To gin bende giwacho jo Katito wacho ni lwetgi otimore nade omaki nikech kalure gi kaka Kenya Power tiyo to gi mibadhi mantie Kenya Power sani. Floods ma West Nyakach en amata ma ka otim gima nonego tim kane itimo project ma Odino Falls Sondu Miriu hydro project to ko birumo nikech nitie pi mabiro ma wuok malo kocha nonego obed controlled. One gi dam manyo iwinjo ni Koru. Mar ariyo en Magwagwa 2 ma bende I think ni sirikal kore kapango. Tiende ni ka pigno bedo used in terms kuonde miketo gi dams go to kendo irrigation the last tail mar project ni bedo enhanced.
tibiro yudo ka flooding ni bedo controlled. Magi kidhi kata Lake Basin Development Authority ka gin details mibiro yudo in their library. We have done that. Wase discuss in many fora kunde mwagoye mbaka. But again, ena mata madwaro legislation. Ena mata madwaro kisebedo mjumbe ma idhi kucho mi penjo ni these details man go wacho kama. Sirikal nigi mpango mane mondo lose mondo jowa chandore. Nikech en bende en gi aspect mar food security. Nikech kaya irrigation dhi bet kacha to kamoro nadera kacha be yudo ka koro inyalo timiango, inyalo pure kendo josango nyalo yudo kaka feed themselves. Kana ine sirikand Jakranguma ka Kariambo ne public roads, public works and urban development, yes. Nyakachikai yakini yote mag yore richo. Ni chopo kanyo be nitiere kuma ni konyo. Ingeni okinyal bedo gi yore maricho ka yore go onge. Achiel kuom gik manatimo en yaw yore. In fact ok nyakach kende. Kata sani kawuoyo am sure ni ji mang'eny nena e TV ka. Ka ng'ato ni Nyando biro wacho ni yore Nagoro mayaw Nyando. Kidhi Kisumo the same, kidhi Seme the same. Koro nyakach be no benefit kuom yaw yore mana yaw. Gima wacho ni sani unigo improvement obede, maintenance mag yore go richo kabisa. In fact, mana very recently eka korukawa winjo ni nitie program ma county ozindua mondo hakikisha ni maintenance mag roads dhi timore. To kara kamano waneno dalili ni seche moko kodhi bedo maber ahinya nikech seche moko ing'eni kaka watimoga budgeting, pesa miketo ni barabara mondo losi seche moko ok nyalo motimo barabara gite. To nitie barabara barabara ma important yes, yeah, manyalo kelo economic development e gweng'. Ineno kaka kidhi Nyakach sani nitie yo mawuok Sondu to luwo Nyabondo to biro down to Bodi kato donjo kamiluongo ni Polo Piach to biro Paponditi. Yorni biro riwo jomwalo gi jomalo in terms of trade. To kendo nitie yo machako luwo piny mwalo kia Sondu kiluwo Chachi, Obuora, kichomo Nyamarimba all the way down to Kolweny. Mabe nyalo yao economic activities. Omiyo inyalo amua kaka Nyakach, kaka stakeholder ma Nyakach, to kendo kaka county. Ni yes, yore makamagi dwani mondo timgi maber mondo gi sustain the economy. To moko tinyalo timnegi routine maintenance just for purposes of moving products from the hinterlands of kuonde mwadake. Wachmana mar kawo kura no rumo tarik 6 mana Jumapili mabende korona okadho. Yes. Nyakach en achiel kuom sub counties ka sub counties te 7. Yes. En mana en piny moki 4040 kata ji 4,000 to kod 4,000 to king'iyo Nyakach kata in terms of kada ko gor ni gema prina no kene sub county maduong' ahinya. Ako mano timore kae vota bathine nitiere. Jotele ma ok kawo ting' maru mane seto jopiny koso jopiny gi nyaka dwa to ke dane. Wanyalo wacho ni yes, Nyakach temano odong' chien mogik. To gini problem mar kura ni en kuonde te. Wawach Kisumu County te. Yes. To nitie challenges. Nitie gik moko kizungumkiti moko momiyo kizungumkuti moko momiyo gini nyalo timore kama. Achiel kuomgi nitie apathy kuom ji makawo kura. Iwinjo ka giwacho niya kura biro konya gang'o. Jomoko bende wacho ni okay, kadhi akawo kura ubiro miya pesa di. Ineno wach gonya mose enea e kuonde luo ka. Mokwongo kura biro konya gang'o. Apathy ni timore kama. Iyudo ka telo mosebedo mbele. Japiny rito ni telo no biro mulo maisha mare, biro mulo ngimane. Kendo nyalo konyo ngimane. Kendo nyalo loso ne shida moko magin go. To jithi iyudo ni yiero telo to gidhi adhier gitiya to japiny ni osika. To en day in, day out. Koro japiny wacho ni woyo yawa. Kata ka en go kura. Ichaki kuna na goye to kendo ichaki kuna na dhia kawe to gimoko nyago onge. Omiyo achiel kuom gik manyaka watim ni nyaka wayier jotelo madhi loko ngimawa. Jatelo man gi program manyalo hakikisha ni mama mandala cha winjo telo e dende to winjo telo, neno telo gi wang'e to winjo telo gi ite. Mano tiende ni jatelo nyaka perform. Mar ariyo en wach mare luo. Jaluo ing'eni ene mowacho ga ni adak kati onge. Nitie that inbuilt which teko ma jaluo nigo. So most of the time you don't ma bende affect. Sana sani joma matindo winjo ka giwacho ni an onge gima kura konya go.
to ipenjori ni to in ma pod itin ruok ni iwito geno chon nade, nikech ng'amine wach kamano en ng'ama chalo ng'ama onge gi geno. King'e maber ni mondo indik tich kata mondo nondiki ka nyaka beno penji ID card. Mar ariyo jineno jo Central giwacho ni 1 vote 1 shilling kamano. Ka ok wabedo careful to joka gin gikawo mang'eny, koro chieng' mikwano votes gi to mang'eny moloyowa. Koro jo onego wapuonji ni kura ni ok en ni dhi goye ne ng'ato, ok idhi goye ne kudera, ok idhi goye ne ng'at machielo, tikawe ni en gima nyalo konyo ngimani. Omiyo gimochando nyaka chen mano. To kata kamano nyo watemo, nikech nyo nitie incentives manye wachiwo mamogo, nitie jo peng manye watiyogo manyo ringo left, right and center. Nitie jo nyamrerwa mabende mowuotho door to door. To nitie wapenjore ni sani kura gi nyo pandgi kanye, nikech wacho ni over 100,000 votes po nitie ei kuonde ma wantiegi. Omiyo berne ni pod to yawe inyalo ndik kura headquarters. Wan kaka joma ringo e Nyakach wabiro chiwo transport mabiro golo ji from end to end monego dhi andikisha kipande paponditi mondo wane ka namba waono no nyalo kuotie matin. Ewi wachno giko higa mokadho tire gwenge mag Nyakach to niwacho ni Nyakach kani Matiang'i biro kanyo ne nitiere opande maloyo akene nalo fadicha bende koro poko kawo ma bende nong'iyo ni consider ni samoro ng'ato nok nyaka kawo kura ko onge opande ni opande gi bun neno ni jopiny bende okawo. In fact again mano bende inyalo wachi ni omiyo namba wa ok odongo ahinya. Jowanyo otimo mang'eny ahinya nyotimo kawo kipande ma pod warito kipande nyaka sani, moko donjo to moko pod nie yo. Mar ariyo joma nyo wuok oko mopogore gi Nyakach nyo loko kuchgi quite a bit, to magi ng'eni pok odonje system, manyo loko gi pok odonje system. Omiyo pod wan gi geno ni namba ni dhi medore, to kendo bende pod wakonyo jowa kawo kipande maka time ma pod ikawogo kura ni nitie to pod gibiro kawo kura. Kani chung 2017 bende tie jogo bende koro noyombi ichaki duoko idhi piem mana ge jogi. Ang'o mineno ka samoro bende nyalo dhi kawe teko ni umedore koso ang'o manotimore? Ing'en as ng'ama iluongo ni koro veteran sani nitiere kiringo siasa nitiere mistakes ma imek ma nyalo miyo koro kiyombi. To bende nitiere weche moko madonje e siasa kanyo ma bende nyalo miyo problem bede ma ok yombi. Apani mago aseketo into perspective, aseng'iyogi maketo gine puonjori kabisa kendo aserekebisha moko, to bende pod warekebisha moko. Ng'eni sani kore ka wachomo kama inyalo ng'eyo ni nguvu ni chal nade. Wasewuoyo gi jo Nyakach, pod wawuoyo kodgi, waparo ni they are listening to us. Kendo most of the mistakes man wa make go wadhi rekebisha. Aparo ni wan gi very very high hopes of making it this time. Nyaka watieko ng'e kamera ni mondo wuoge jo Nyakach nyisgi pachgi mabende samore kano negi kod wach mar election maigani. Ni jo Nyakach manena sani mokwongo aduoko nwero kamana ahinya kuom kawo thuolo mondo ne kama wabede wawuoyeni. Tawacho kama Nyakach sani dwaro lokruok. Ok odwa lokruok mana kayiem, to dwaro lokruok nikech kama paro ni wantie sani onego beni waloko mondo wachorre malo. King'iyo weche mag agriculture pod wan piny, scientific agriculture ok watim. Ibiro yudo ni most of the agriculture products matiyogo wuok e jirandewa ma jo Rift Valley. Omiyo wan gi capital flight maduong', waloso pesa karwa to pesa ni thothne watero Rift Valley mana achiel. Yore mwanyalo terogo gik mwalosogi e chiro richo. Wadwani mondo ka piny olokore to wabiro bedo gi jo county piny to gi national government piny mondo wang'e ni kuonde mage madwaro interventions to inyalo timgi nade e yo moro manyalo improve our communication in Nyakach. Wacho ni nitie weche mag pi is a big problem. Nitie kuonde maonge pi atol. Ibiro yudo ni kuonde moko machalo Kajimbo moko modho pi mowuok e Miriu, which is very dangerous. Aparo ni onego walos wach pi mondo pi ochopi kuonde monego chope. Ng'ato nyokona ni kane Moi okawo piny 1978 to ne nitiere mana kaka koro sani nitie Vision 2030. Ne nitie wach manowachi ni by the year 2000 pi onego bede dhot ka dhot. Mano pok otimore. I think ni en gima nyalo timore ka watiyo matek, ka wariwore gi jo county kendo wariwore gi national government kendo watiyo gi mwandu ma sirikal miyowa maber. Wadwa ni kijendewa
oyud tich. Ok en tich midhi tim Nairobi, ok en tich mibiro tim Kisumu. Apani nitie kaka wanyalo timo enterprise development ei gwenge ma wantiere mondo kijendewa gi nyithindo mawuok e skunde gi colleges oyud kaka yudo gima gainful income ei Nyakach. To bende nyithindo mowuok e skul wadwani wadevelop education standards machalo ECD mokwongo kapok gidonjo e skul, to kendo ka gitieko wa ensure ni colleges ma gidhiye nitie machalo TVETs ma apani sirikal koro sani oketo incentives ma bende beyo. ICT machalo communication, ing'eni piny masani ok en piny migoye koko kaka ndalo machon cha. Wabiro dwaro ni communication ma Nyakach obed improved. Skunde onego bed ni wifi nitie. Jogo matimo biashara centers ma watie onego bed gi magi, kaeto bende commercial development of our centers onego hakikisha ni infrastructure ma ji nyalo timo go ohala beyo. Insecurity ma Nyakach onego bed ni we work on in such a way ma dhano feel comfortable, dhano feel secure kuonde ka kuonde ma giloke ohala kendo kuonde ka kuonde ma gidake. Ging'eny ma aparo ni ka Nyasaye omiya thuolo to wadhi tiyo gi jo Nyakach, wadhi tiyo gi professionals mag Nyakach man kuonde ka kuonde ei Kenya ka to gi oko, mondo resources ma gin gogo wawuo mondo wane kaka wanyalo konyo go Nyakach, kaka wanyalo inua go maisha mar jo Nyakach mondo dhi malo. Erokamano Nyamedusa. Mano Engineer Vincent Kodera, jalo mabende nosetiyo e kaunti ma Kisumu ka devolution odonjo kendo sani olaro kom od bura ma Nyakach. Erokamano ahinya jatelo. Erokamano. Ng'eni ka wanyalo romo kendo. Wabiro romo kendo mang'eny. Erokamano ahinya en twak e weche manyien nyinga Jesse Modoriti Masani.